Gavanas kokalo riwruogi gi ywak ni piny owacho kod od bura mamalo magiwacho ni ok ng'igi gi wang' maber kendo dwa keto negi nyong'ong' ahinya e tijegi ka giwacho ni mano ok ni kare. Jalup jakom riwruog Gavanas Mutahi Kahiga wacho ni inono tijegi kod od buche county assembly kod senate ka apise mamoko mag piny owacho to ok non malich kamano. Kane giloso Naivasha e romo mar siro chenro dongruok kor gwenge, Kahiga oywak ni telo mar counties imedo mana thirgi pile ka pile. Maendi omedo ni timore gi chwalo negi omenda magiwacho ni nyaka gisechi eka kore chwalo negi omenda matayo tijegi e counties go. Giywago wach golo omenda mana ndalo matin tiloro iko omenda gino mamono gitiyo maber. A governor is oversighted at the county assembly level, then oversighted at the Senate. So who oversights the rest of these other officers? The president should be essentially being oversighted by parliament, but your guess is as good as mine. They are in bed together. That's the truth. So even as we focus and try to push around the devolution and try to demonize governors, it is important to know that we are the most oversighted officers in this country who have to go through double oversight. The disbursement schedule as we sit here has not been released to the Treasury by the Senate. By the time those monies hit the accounts, it will just be days to the end of the financial year, not months. Yet that will be counted, or it will be factored as one of the conditions of being able to qualify for some of the funding.